E kindeni ma oganda jo Kenya geno ni Raila Odinga dhi kawo kom mar riwruog pinje Afrika AUC, jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi okwayo Raila mondo obi oduok lwedo ne oganda jo Akamba kuom chung' kode higni 15 mokalo. Koloso e kar chung' od bura ma Mwala, Mwangangi nowacho ni oganda jo Akamba geno ni Raila dhi siro lwedo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka e yiero mar higa 2027. Nomedo ni en kinde maber mar Raila siro lwedo Kalonzo kaka yo mar duoko erokamano ne oganda Wakamba kuom sire lwedo e yiero adek mokalo. Mwangangi bende oseyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom chuno oganda jo Kenya gosuru mar gero udi. African Union Commission, acha tumuombea apate, kwa sababu amekuwa kiongozi wetu kama Azimio. Tunamwombea, tumepiga magoti, tunamwombea huko wa succeed, akuwe mwenyekiti wa African Union Commission. May the Almighty God lead his journey as he goes to lead us. However, tunamwomba hata akienda huko, hata kama atapelekwa kule na Ruto, tunaomba ajue sisi kama jamii, kama Kalonzo Musyoka tumesimama na yeye zaidi ya miaka 15. Sasa 2027 sisi tunangojea arudishe mkono. Hata kama atakuwa kule, asisahau hiyo. We want to wish him well. Tumekuwa tumetembea na yeye akiwa kama kiongozi wetu wa Azimio, and we want to wish him well akienda huko, na tafadhali akienda huko aambie watu wake wasitusahau na wasiganduke katika Azimio ya umoja. Aendelee na tunamwombea apate hiyo kiti anagombania ya AU, lakini pia asipopata tunamuomba apumzike na akuwe consultant, tukue tukimconsult kwa mambo ya uongozi na mambo mengineyo ambayo yanahusu nchi yetu.